Kawachako ni jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odhi nyime kod kwedo piny owacho mar William Ruto kagiwacho ni Ruto tayo piny e tok chik kendo giwang' teko. Mae biro mana ndalo machuok tok dowe thuolo josiasa motenore kod Ruto mane buche mopogore omako. Jotelo go ne loso e liend owadgi Raila Odinga kod min jasiasa Andiwo Mwai mane giyuoro e kawuono e kar chung'od bura Mabondo. E thuolo mare mokwongo mar yuoro e nyasi mar lela e kaunti madala gi Siaya tok yiero maduong' mokalo, Raila notelo ne josiasa mamoko e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kwedo piny owacho mar William Ruto. Kane oloso kod oganda, Raila owacho ni wiye pok owil ni ombulu ma pacho ka ne ok ogo e yo makare kosingo kawo okang' e thuolo mabiro mar thiro chochni mar ombulu e yiero mamoko mibiro bagi e pacho ka. Mondo ng'e ni le manulawo cha onendo e thim kacha tene gitongo jokanam e agoge. Emomiyo owacho ni jowacho oling'ale ka jochien ka jothurwa nyawo wacho ne moko yokona ni gisibedo ka giywak to pi wang' gidongo mana igi kama nitie kacha una kuru ni ewi yath to wach ni agoge omiyo gowa gini wawacho ni wuonde koloyo to gini ok biremo kama kech korem kama to onge tiende mar higa 2027 mondo yo Kenya chako dogo mondo go gwen nidhi chung' e pap nidhi go ombulu kagisiti go ombulu masije koth goyi chieng' chami ka ochopo godhiambo to ng'ato chobet kama iluongo ni Venezuela ema go ombulu makoro wacho ng'ama yombe ng'ama nade. Nyaka watamre. Jotelo go bende oseyo piny owacho mar Ruto kuom moyo thuolo jotelo manyocha buche omako e doho. Giseyo Ruto kuom koso luwo chike mag doho ma pacho ka giwacho ni Ruto tayo piny Kenya gi wang' teko kod agoko. Impunity is insisting on appointing chief administrative secretaries when the court has declared that you should stop. I cannot see a court in Kenya which can take Waluke to imprisonment for 67 years and let him go, and somebody is charged for stealing more than 100 times of what Waluke is accused to have stolen, and you set him free. Bende giseyo yango tiyo kod kothe momedie nyinyo mag jiemo. Impunity is telling the Kenyans without consulting them that you want to allow GMO foods. Orango wacho ni tend Ruto keto maino e seyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta manyocha osedhi e yueyo kar mondo gichop singo mane gichiwo ne jopiny. You are going to hear less about Mama Mboga. You are going to hear more, give us a little bit more time. You are going to hear less about jobs. They are going to say Uhuru spoiled the country. Uhuru is not the president now. You knew he was president. You knew what Uhuru was doing. So when you have taken over. Mama Aida Odinga notiyo kod thuolo ni mar kwero rowere mondo thegre gi yedhe mamero ji maketo gi e mirima marach. Mama Aida ne wuoyo odiochieng' achiel kende bang' tho mar jarit mare Barak Oduor. Gima daher wacho ni jok matindo weuru mirima. Waswahili wacho ni hasira ok dibedi ni min gibirima hinya maka ng'ato kosoni ni kata ng'ato moso girlfriend ni tinego. Jotelo go ne loso e kinde mane giyuoro e liende Lida Mwai ma en min jasiasa Andiwo Mwai. Bende ne gichopo e liende Raila miluongo ni Jackton Ajuma odiochieng' ma kawuono.